Homa Bay kama wayudo ni dichuo moro ma jahigni 40 nyodere kamar mare e gweng' ma Rabarebi ei Kaguria sublocation subcounty Mandhiwa e county ma Homa Bay ka olore gi gwandruok mag udi mabende wacho ni nitiere kinde kod jaode. Jagono manyinge Auma Oluoch ne owuok dalagi mantiere Kanyamkago e Migori County otieno manyoro mabe no dhi nyaka e gweng' ma Rabarebi e Ndhiwa subcounty kamar mare kama bende no dere e dhod marono. Ka olure gi jalup ruoth ma gweng'no Samuel Ochola, ringre mar orno ne oyudi okinyi ma kawuono ka en duka Sirith to liero e tola e dhod mare no. Ochola ne olero ni jagono ne kod ywaruok gi jaode motelo ne jaode no ringo kendo wuok bang'e ka negi gwenyore e paro. Jatenda loch nangano no olero ni loso wach e kind jagono gi jaode ne ogore Luanda bang' orno ka thuolo mar dhi ka jaduong' ne loso wach keny kinde kod jaode jumbe moko manok mokalo chien. Apisa mag obila mawuok e tisero obila Mandhiwa ne osemi lipot ka otenore gi wachno. Kana chiew gokinyi kawuono, ng'at miluongo ni John Agit Jowi, bana achiel kuom joma rito, nobiro ira monyisa ni ng'ato dere dalane ma ore. Koro ore ni jakanyamkago. Koro ore ma jakanyamkago ni chal gi man nyocha ochwanyore gi chiege manyar John Agit Jowi ni dak gi kuma gidak e Kanyamkago kono. Koro chiege ni noringo owe. Koro ka chiege owe to koro kombiro meko manyo chiege biro mondo mi owuo gi John Agit Jowi. Mochike ni mondo bi oduogo odiochieng' machielo gi wuo. Kane John Agit Jowi chiew kawuono to yudo ka ore no odere duk Sirith kaka nonyuole e varanda mar ode e Kaguria sublocation ka. Kendo ne ase report ne police station ma Pala. Tol no wuok goda thurgi, tol no kata tol makao chal gi moga Kanyamkago thurgi. Ka penjo wuon John Agit onyisa ni jaode no onge dala pok obiro kata dala ka gikia kata kuma entie gi samo wuoyen. Komachelo en Ogai mar duond buch siasa mar PLP Martha Karua kod Charity Ngilu mabende ne en gavana ma Kitui ne ochopo e dala kango ka Jaramogi mar chiwo luor mogik ne mosenindo Raila Amolo Odinga. E kinde limbe ma kamano jotelo ariyogo no kwayo mana kwe pacho kae kendo bende ne gipako Raila kaka jalo mabende no ochung'ne kedo ne ratich oganda e pacho kae. Martha Karua ne oloso yo machalo kama. Here lies a warrior for social justice, a man with whom we fought in the trenches, fighting for a better Kenya, a man who dedicated his life for a better Kenya. But here again also lies a great spirit that unites. I am therefore asking, may his passing on be a unifying factor for the nation. Let us unite for one cause, the cause he lived for, fighting for a better Kenya. The work that he lived for is not complete. I want to promise, as a comrade in the struggle, we will not let you down. A luta continua. Manene gavana ma Kitui Charity Ngilu no siro weche Martha Karua go kabende okwayo jo Kenya mondo mi kabende ojiwo jo Kenya ni weche mag telo en gin mago mag tiyone oganda kendo neno ni oganda oyudo ratichgi mana kaka Migosi Raila Odinga ne okedo ne jo Kenya. He mentored a lot of us, and he helped us to know in leadership it's about serving, and serving courageously and serving selflessly, and knowing that it's about the nation that comes first. Because of the things that he believed in, that we needed to have a better Kenya than the Kenya we are having today. I want to pray that all of us who have been left, we do not drop the guard. We continue to live what he wanted us to do of ensuring justice, fairness, and equity in our country. Minoda mosenindo Raila Odinga mano mama Aida Odinga ne orwako jotelo ariyogo e pare kabende ne oloso e yo machalo kamae. When I saw you, my face brightened because I've seen some of my dear friends with whom we have walked a long journey. These are some giants in the political movement in this country. Many of you may not know, but with them we've walked a long way.
You worked very hard, and when we see you here, we see the giants of women's movement and the giants of second liberation in this country. I'm so happy to see you. Thank you very much. They say the king is gone, but you say long live the king, because his ideas and what he believed in is with us. Thank you so much. Familia mar maneno gai mar duond bura mar ODM Moseni Raila Odinga wacho ni pod gin kod buok mokalo kalore gi thone mabende notimore tarik 15 mar dwe mokalo e piny India. Dr. Oburu Oginga ma en owadgi Raila maduong' wacho ni tho Raila ne otimore bang' kane osethiedh remo mabende nochokore wiye kata blood clot. Kata kamano Raila owuon ne otho ka ong'eyo ni ne okwal loch mare kaka jatend piny e yiero mar higa mar 2022 mak mana ni noyie donjo sirikal mar reso piny Kenya mabende nosenjawre mokalo gi weche mag ng'anyo mag kweth mag Gen-Z. Dr. Oburu Oginga ne oyango ni Raila ne ochopo Kerala bang' wuok Mumbai kama ne othiedhe ka olore gi chandruok mar poto mar remo mabende wacho ni nitiere wiye, to kata kamano ne owito ngimane yo ma apoya nono, wach mapod omako dho familia mage nyaka sani. I was quite shocked. I did not expect him to go so abruptly like that. And we were to meet in Dubai, as he was going to be there for about 4 or 5 days, and that he was being resuscitated in ICU. I also almost collapsed. How we managed to survive, we have not recovered yet. Oburu nolero ni Raila ne oter Mumbai juma achiel bang' ka teko yedhe mabende nomiye pacho kae kalore gi poto mar remo wiye nohewe gi rem. Some clot which was discovered in the head. It was being resolved by our doctors here in Nairobi, but they were using strong medicine called steroid, which was wearing him down. That's why you saw him pulling out of some public functions, because he was feeling weak and tired. But when he went to India, they managed to clear that clot. So by the time he left hospital there, he was up and about. Komachelo kwa donje wechego mag somo eni penjo mar klas 12 kata KCSE no chakra yanga odiochieng' ma kawuono e pacho kae mangima. Jatend migao mar somo Migoso Gamba ogolo siem ne ng'ata mabende bro yude kod mibadhi mar temo kwalo penjgo. Kabendo wacho ni bende bro kawo kang' mager ne ng'ata mibro yudi ka kelo chochni kata kelo ng'ikruok e penjgo. And because of this individualization, we have indicated that nobody should enter those spaces with a phone or any recording instrument. And if that were to happen, then it is easier to identify who the culprit is. What this does, it helps us going forward, not to punish the whole school or the whole class, but to punish individuals who are actually involved in malpractice. Kwana jopuonjre 34,859 nochako penjgi mar KCSE kata klas 12 e yo makare kuonde timo penj 300 e kaunti ma Homa Bay. Jopuonjre 18,128 kuomgi gin yawuoyi ka 16,716 gin jopuonjre manyiri. Director mar weche mag somo e sub-county ma Homa Bay Mano Ziada Osano gi jalup County Commissioner Charles Mwayaya kanyakla ne otelo ne chenro mar pogo tese mag penjgo e apisi mar County Commissioner e county no ma Homa Bay. Ziada ne onyiso jopuonj madongo mag skunde mondo bed jogo ma obidhre kindeni mar penj mar jo klas 12 mano KCSE, ka bende onyiso apisa ma bende rito penjgo mondo lu chike ma oketi gi duol matayo weche mag penje pacho kae mano NEC ka lero ni okenge oseketi makare mar neno ni penjgo time yo makare. A whole 31 centers receiving the exams with no incident this morning. We expect that as they get to the schools, everything will work well. We have been able to register and prepare through the year to the culmination of today as they begin a total number of 3,993 candidates who are sitting their KCSE exams beginning today. And we expect that all will be well with them. We actually want to wish them success even as they leave the container to their various centers. With me here is my colleague from the Teacher Service Commission, whom we have worked in great collaboration. They have been able to ensure that in our centers we have enough supervisors and enough invigilators to take us through the examinations. The regulations require that all the phones for all the officers that are undertaking the examinations
be put under lock and key, and the key is supposed to be kept with the supervisor. We expect that all of us who are in the exercise will uphold that. We do not expect that we have any other phones in the centers. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jopuonjre 31,627 sani timo penj mar joklas 12 mano KCSE kuonde timo penj kata examination centers maromo 209 Migori County mangima ikinde mabende penjno nochakore ayanga e pacho kayo kinyi makawuono 15,788 gi kuom jopuonjre go gin jopuonjre manyiri 15,909 mamoko to gin yawuoyi. Apisas mabendo chung'ne weche mag somo e county ma Migori oyango ni penjgo ne ochakore yo makare maonge chochni mora mora e seche ma penj mar jograde 9 mano KJSEA bende itieko odiochieng' makawuono ni. Jakom mar riwruok makelo kanyakla jopuonj madongo mag skunde mag primary mano Daniel Okelo ne olero ni penj mar jograde 9 ne oriti e yo makare kendo onge wach mora mora mar kuo mar penj mabende noneno e kinde penjno. Kawuono watieko penj mogik mar jo grade 9 miluongo ni KCSE. Anyo waneno kaka penjo seti to gi kaka nyiche jopuonj puonjo. Aneno ka giseto kolore gi gik mane nyithindo puonjo. Onge exam modhi oko monyalo wacho ni odhi oko mar kaka ni puonjo nyithindo. Gimo opuonji olore gi kaka ne nyithindo opuonji. Omiyo nyithindo kanane kanigi hard time gi temo their level best mondo giduok penjo kaka nyalore. Fa penj duto manotim practicals gik mamoko go notim gi yo maber, onge gima notim e yo marach, kendo apuoyo Kenya National Examination Council ni ne gitimo maber. Kapod wantiere wechego mag somo en ni duoko mar penj mar KJSEA ama bende otieki odiochieng' makawuono igeno ni ibro landi tarik 11 mar dwe mar 12 higani. Magi no yangi kod jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok. I want to tell the country that most of the KJSEA exam will be marked electronically, and marking will begin immediately as soon as tomorrow, and we expect it to be done expeditiously, and within another 40 days at most. We should be able to release that result so that we have the better part of the second half of December to be a time when we are doing the placement. Weche mag ng'anyo mabende osebedo katimore piny Tanzania en gino makoro nyuolo penjo mathoth e wi kit telo mar wakeini e piny Afrika kata Afrika mangima. Kinde yiero maduong' makono weche mag tulo ne omuoch kama kweth mag oganda ne owuok karombgi kendo kwedo yiero makamano gino manyaka sani omiyo oganda makono odagi yango Suluhu kaka jatendgi kata doko ni ne olande kaka jaloch. Kodiochieng' makawuono ni bende jatenda piny Tanzania Samia Suluhu ne ochamo marapisi ayange tielo mar ariyo kaka jatend pinyno bang' yombo yiero mabende ne otagi duol mabende ochung'ne tayo weche mag yiero e piny Tanzania. Jafo marwa Matino Nyango miyo waler mathoth ewi wachni. Ng'anyo mosebedo kokwako piny libamo ma Tanzania en gino mosekelo picha marach e yiero maduong' ma yande obagi e pinyno juma mokalo. Kata obedo ni Suluhu ne oland kaka jaloch e yiero makamano gi ombulu maro matamalo 97, jopiny makono kaachiel gi kweth mobalo gi tend pinyno wacho nok gibi yange kaka jatendgi. Kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Riwruoge makedo ne ratich oganda kama oting'o mano mar Amnesty International ne okwedo piny owacho makono kuom ni tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo ka kwan mathoth mag mwandu ne okethore ka thoe bende ne oyange. Seeing a wave of terror, we've seen unlawful killings happening in the country. We've seen disappearances of opposition leaders. We've seen disappearances of even very senior officials like a former ambassador of Tanzania to Cuba. We have seen closure of media outlets. We have seen closure of other online platforms. Creates a worrying trend. Esechego, lai mag tudruok mag mbui ne olore kinde goyo ombulu, katend arita kwe bende ne ol kar romgi e chuny bombe makono, gino makoro ne nyiso kitelo maragoko. Wamekata internet, hakuna kabisa mawasiliano ya internet. Sijui kwa sababu gani, lakini hakuna mawasiliano ya internet. Kwa hiyo tuko na familia, tumetulia nyumbani.
Jolony weche mag siasa wacho ni ng'anyo masani timore piny Tanzania en mano makoro nyiso kitelo marach magisebedo ka giseyo kuom kinde malach. Kenneth Washira en jalony e weche mag siasa. Tanzania ni kama Samia Suluhu alipigilia mshumari yake kwa kaburi lake, kwa sababu Watanzania wamekataa kutoka kwa barabara, wamekataa kusitisha maandamano, na zaidi ya Kenya the same wanataka kuwasaidia. Sasa inakaa hata jeshi la Tanzania linauga mkono kuwa Watanzania wazidi kufinya kabisa, ndivyo ikiwezekana wachukue usukani na ili wafanye election nyingine mpya. Riwruoge mag piny mangima koro okwa mondo donjre wach makamano mar neno ni kwe obedo e pinyno seche ma Suluhu to chamo muma mar apisi odiechieng' ma kawuono. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Riwruog jopuonj mar NAT koro bono mar dhi e doho ka dipo ni piny owacho biro chuno jopuonj duto wuok e okumba thieth mar Minet kendo dhi e mano mar SHA. Jagoro mar riwruogno kadho Nam Chumbi Dan Alo wacho ni nyaka sani midhiro mapek pod medo kwako SHA, omiyo jopuonj pok oikore mar donjo e chenrono. Kuna utata ya mambo ya SHA na Minet ambao walimu wameona wamepanic sana, kulingana tangazo kwamba kifika tarehe 1 Disemba walimu wote watakuwa wamehamishwa kapelekwa wapi? SHA. Kama tunaenda SHA, basi ni lazima zile hela ambao walimu waliweka kwa insurance yao kitisha cha bilioni 21 warudishie walimu kwa budget, kwa nini? Kwa pay slip yao, ama wa consolidate katika mshahara yao. Rural urban private hospital hawajasikizana na serikali, bado wanadai. Sasa walimu hao 450,000 pamoja na watoto na familia yao karibu 1.8 million watahama mara moja kwenda kwa SHA bila mpangilio. Giwacho ni luoro margi en ni omenda maromo shillings bilion 21 mabende gisesolo kumba mathieth mano mar Minet kidek lal nono kadiponi ibiro chungi dar kochopo tarik 1 mar dwe mar 12 higani. Abdul Kadir Makodi en jagoro mar NAT kaunti ma Kwale. Sahi kwanza bado kuna matatizo ya watu wa Minet. Kuna masuala ya pre-auth. As I'm speaking, kuna walimu kama 5 sahi wamenipigia asubuhi bado hajakuwa pre-auth. Kama kiwa Minet iko vile na sisi tumekubaliana nao muda mrefu, leo tunachukuliwa kiolela tunawekwa kwa SHA. Sisi kile tunaongea lazima kwanza tuweke kwa meza tuzungumze. Hatuwezi kukubali kuchukuliwa kwa SHA bila kuwa na mkataba rasmi. Kama serikali itafika tarehe 1 hajaongea na muungano wa walimu NAT, sisi tutawaambia halmashauri kuu wa muungano wa walimu NAT waitishe mgomo mara moja, ama tuende court to stop here. Mani mabino kelo wegi komaga weche manyien mago matuche koro gwenge gi elak sechegi watude koro mokanyo sa 11 kosa 12 ne weche manyien yo machok to koro mokanyo sa 1 kosa 3 ne weche manyien yorno mar Adimba. Penji ng'ato nyera penji ada penji mana na mano derecha okay no dere ni ang'o mano timo dongwandruok njo bede kindgi gi jaode to karachien kacha nosedhi mondo mi gilos weche to noko losore. Koro mai to no amua ni otim nade koro dhi otieka awinje kiwacho no agitol thurgi kaka ruodhno wacho owacho ni chal ka gima tolok magweng'no ti wacho ni odhiadhe gi sut mano nyuolego lit by a lot odere adea gi sudeno pare koro ng'ama nokwongo yude maro koso jaduong'. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Koro mugi mana kapok wayudo weche mag tuke kacha kapo nono ni in jatich mar piny owacho to in kod dwaro mar pesa mobiro ni apoya, samoro en weche mag samoro kata ka in ja boda boda battery kata mar gari ni mari odok chien, idwa chulo depes mar ot kacha, in gi stress kacha, en weche mag fees ochal nade titiyo kod
piny owacho ma Kenya kaendi donje muogo kacha mondo mi pesa ibro yudo loan mar siling 20,000 michulo e tok dalo 30. In mana gi simbi kende midwari, onge paperwork, onge drama, ena gima koro itimo sama idwaro. Idhi simbi kacha to idi star abicha deka chiel hash, i-register, i-apply, kato i-approve, to pesa biro ni abiro makare mana kod MyMobi. MyMobi mami wachni yo makare. MyMobi biro mondo konyi kaendi en chenro mar piny owacho. Kikeji box kacha kichandri no to pesa nyalo yudo kinja tich mar piny owacho. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche tuke. Tim mapacho kamarwa Kenya Harambee Starlets geto chopo nus finals mag tukego mag AFCON mageto chakore higa manyien e piny Morocco bang' ne rodho Gambia gonda 4-1 kendo ng'ado tiko mag piem makamago juma mokalo. Loch makamano ne odwoko geno margi e piem mag AFCON bang' bedo kuom thuolo mar higni 10 kane gidonjo e piem makamano mogik higa mar 2016 e boma Yaounde piny Cameroon, kama bende ne ogolgi tuke mag group stage. Odemba kane twagi nyaka London ne owacho ni ikruok momondo kendo makare biro miyo gichopo lek margi magin godo. Wakati wa kazi sasa na selection process planning, kwa sababu hatutaki tu kwenda huko. Mara kwanza tulienda the first time Kenya walifuzu for AFCON, tulitoka kwa group stage. Sasa hizi we have to make it better than that. Tutoke kwa group stage tuende kwa knockouts. Malengo yetu na maombi yetu sana na hiyo ndio tuna aim at. Kwa sasa hizi ni tuweze kufika at least semi-finals. Nitasema sio rahisi lakini si ngumu. Omedo ni donje kambi momondo dhi konye yiero squad motegno mabiro neno ni giyudo loch makare e tukego. Changamoto nyingine ni kuweza kuona mechi zote ama kuweza kuona wachezaji wote. Kuna wachezaji wanacheza Europe, haupati link zao za vile wanacheza, haupati any clips kutoka kwao kulingana na vile wanacheza. Sometimes unasoma tu kwa mtu fulani amefunga mabao kwa hii game ya kwanza, amefunga mabao kwa hii game ya pili. Sasa unamwalika tu uje uone, akuje tena umuone vile unapata hajazoeana. Kwa hivyo si same tena, na take time ku blend. Tuke mag AFCON dhi chakore ayanga dwe mar adek mar higa manyien tarik 17 nyaka tarik 4 mar dwe mar 4. Komachielo ni kocha mar AFC Leopards Fred Ambani nyomor mokalo bang' yudo loch mohiwe kinde manyo gi rodho Mathare United gonda 2-0 e alap tuke manyayo midhiambo manyoro. Leopards koro oseloyo tuke 3 moluwore ka nyaka sani gimako thuolo mar 3 e lig ma pachoka, mana points 2 kende tok Kakamega Homeboys mane thuolo mokwongo. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Vijana wanawake mwasa tufanye kazi, watafanya kazi. Unaona, msoma each and everything, una believe in progress. Progress ni kitu muhimu sana, na kama mko tunasema kama mko patient kupata result, then tutakuwa tunasumbua tu bure. Mimi nasema patience pays na hard work penally nalipa. Tumewaka sana, tumewaka kwa mazoezi, tumewaka kila kitu, and then imelipa na nalipa. 9 points si mchezo. It's a great achievement. Ambani nyopo joloyo mage kamutingo Vincent Mahiga kachiel kod James Kinyanjui kuom tich makare manyogi timo. Nilimwambia unajua the only way unaweza kuwa safe ni sasa uko na 2 goal advantage, lakini ukiona 1 goal mazeni 50-50. Hiyo ni kama unasega wale mtu amezaa mtoto mmoja alafu bahati mbaya anaaga sana kwa mambo yako imeisha. Sasa niliambia msee it's a risky. Tumefunga bao lazima the first 5 minutes lazima tukue careful and compact, lakini after 5 minutes then unaweza enda kushambulia. Nashukuru Mungu sana mabao zilikuja. Zikula zile zimekata, lakini tunaweza sema juu pia ukiangalia Mathare it's a good team. Ukiangalia umeona game, wanajua ball, wanajua kitu wanafanya. They have a good coach. Leopards koro seloyo KCB Shabana kachiel kod Mathare United kendo koro gikore mar bago tugo ne Murang'a Seal odira mabiro. Komachielo ni kocha manyien mar Kenya Police Dusan Stajanovic osingo mar timo duto manyalore mar duoko timno e chia margi magiyangore godo bang' kane osewitgi oko e piem mag CAF. Kakoro osingo mar kelo duoko makare tugo magidhi bedo godo e kinde gi Sofapaka odira mabiro. Our fans that have good direction how we are moving. This particular way I want to into that train and to be in the same line, and we know what we was in the we are witness on the time what was behind us, and now I hope so that we will be in future also catch up the thing. We can promise hard work and we can promise we will never give up, that we always fight for what is our target and goal.
Dusan kinde mokalo chien ne tiego klab no mar AC Villa mar Uganda kendo ne obedo nyaka kocha Marco Jolo ne tim no mar Zamalek mar Misri no makoro nyiso lony mare kaka kocha. Project of the club idea where we are now and where we want to be, and this is the top of the continent. I will be open and honest with that. I don't have too much experience. I was watching only what I can get from Europe on the highlight. 2 seasons I was in Uganda, and it is East Africa. East Africa is similar. It is a lot of similarity. Giko weche tuke, Nyinga Martin Onyango. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Sa par gdaka proga biru seche go paro ni kachi winjo ka chenro mar kunyo airtime gi Pepsi chodore sasa miyo peke soda mar Pepsi Mirindas 7up Mountain Dew kata energy drink mar Sting tibedo jaloch kanyo rango bo peke maraburno nyato mar sot chupa glass ibro yudo nemni kanyo manyalo mi airtime data bundles kata pesa ma aching mana kanyo ngata jaloch kama do Pepsi ibed jaloch kata Mirinda kata Mountain Dew 7up kata Sting mondo ng'e kaka itimo mondo ibed jaloch chik iti chenro mag Ramogi FM ka iyudo ler e yo makare.